Moko kuom josiasa makalu e sub county Manyakach, county ma Kisumu, kwayo mondo sirkal masani otis ni broad based government oneni otiyo kod thuoloni matieko chutho tulo masiko muoch Sondu e tong' ma Kisumu kod Kericho mondo jodak maluora Manyakach kod Sigowet oyud kwe mochwere. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kane giloso e nyasi mar sidho ayanga, Archbishop Shem Agao mar kanisa Evangelistic Miracle Church gi dho ngere. Sahizi sasa tunamuita Archbishop. Josiasa go ne oyango ni gisiro okang' mane ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo mar tiyo kanyakla kod piny owacho e kelo kwe pachoka e kinde mane ng'anyo mar rowere mane sundo sirikal ne osaso piny Kenya, wach mane osir kod jodolo. Anyalo wacho na mor ahinya gi okang' masani our president okawo mondo ti machiegni gi party marwa mar ODM mondo jowa mantiere ODM manyo okawo mondo dhi okonyi tich, mondo luok kuonde manyo osekethore, mondo dong' maler, mondo Kenya obed Kenya ma ji duto ni e iye, kendo ji duto hero, kendo ji duto tiyo wang' achiel ma ok ng'e ni mang'a to ji riwore kendo ji tiyo kaka oganda. The church will continue to view political leadership as a partner in development and service to society. We will cooperate with the government on administrative matters and seek opportunities where our contributions can make a positive difference. Kwayo ni mondo kwe mondo bedie. Wan mai lambo wan nikech lweny mwago wago lweny mar wichongwa. Twaro ni mondo wawache adieri ne piny. Josiasa go ne okoni mae thuolo makoro riwruogno motis ni broad based government owinjore onyago lemo maneno kaluo ahinya to etieko chutho tulo mosiko muoch Sondu e kin jolang'o kod joluo nikech tong'. Problem mang'eyo ni kindwa gi lang'o en boundary. Ka chieng' ma boundary no bed established moket ni joluo gi ka lang'o gi ka to lweny mane kindwa gi lang'o no rumo odiechieng' no. Wasebet gi tho mang'eny, wasebet gi ute mang'eny mokethi, kendo kata mana revenue ma ikawo Sondu osebedo gi weche mang'eny. Wakwayo ni sani makoro jatendwa Raila Amolo Odinga nyalo mosore gi William Samoei Ruto ni wayude solution ma permanent Sondu. Bende ne gisiemo wenge jodolo ka gikoni jodolo kosebedo ka ochungi jopiny. Gilero ni moko kuom jodolo osebedo kanindo otanda achiel kod sirikal emomiyo Kenya nochopo kama nochope ni mochuno rowere mondo ong'any. Gidwaro mondo jodolo obed joratiro e weche yiero kod ka weche mag loso piny Kenya. Kanisa onego bed chuny kata conscience mar piny. Ka kanisa ochako dak gi jomotelo negi ka gima gin jomisiki gochoro negi moro kama kendo ichoro negi gimoro kama to piny kethore. Sani piny ni osekethore nikech kanisa ok osetiyo tije monego bed ni otiyo. E kinde no bende jodolo nokawo thuolo mar kowo jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo koro oked kod yore mag mibadhi ma osemiyo omenda mag jo Kenya itiyo godo e yore ma okel dongruok ne japiny. Gima kelo pek ahinya Kenya waka gin weche mag mibadhi. Dang' wakwa nyaka Mheshimiwa Mbadi mano yiere migawo mar omenda. Jaduong' tema ne mondo din yore lura ne weche moko mamiyo mwandu mag jo Kenya tiyo yo ma ok owinjore, mamiyo piny bedo kod midenyo. Jalup komishona Makono bende nosingo mar neno ni gimedo rido arita e alworano kendo kwayo jopiny Makono mondo ungi lwedo kendo ti kodgi kanyakla e nyayo kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County.